manok bitimore. Apar ni arms of government koromo moporo wach to nitie problem nikech kata ok waneno gi ni giromo dong samoro nyalo bedo ni giwuoyo. Omiyo aneno ni nitie joma nigi luoro samoro e gik maonge. Ginyalo bet piny giporo wach kaka piny en. To gima nyaka bedi en ni ok onego gi compromise impartiality mar judiciary. Kendo separation of powers be nyaka bedi. To separation of powers ok wach ni koro ok anyal romo gi okil. Ok kamano, wanyalo romo to wan still very independent. Omiyo an ok ane ni wabed gi luoro nikech kata cases ma osebedo ka dhi e court. Iseneno cases ma kata sirkal be lose e court. Omiyo wabeda joma oyie ni arms gi romo kendo ginyalo tiyo. Ginyalo poro weche mag piny. To penjo nyalo bede kinde mane giromo Dina ne waneno ka jatend piny Kenya osingo ne jong'ad buche we gik mopogore opogore, nosingnegi medogi kwana jong'ad buche kacha, nosingnegi nyaka gari monego bed ni miyogi. Penjo nyalo bedo ni adiera ng'ato ok nyal miyi gimoro kok imiye gimoro in return. Ero sirkal nosechwalo singo. Ponono koro doho bende koro ponono nitiere gino mane gisingo ni gibiro miyo sirkal kosena. Ingeni magi three arms of government. To jopiny be ng'iyou. The fact ni omigi gik momigi go. Sirkal omiyo gigo mondo tijgi obed mayot. To ok omigi ni koro nitie gigo ma sirkal dwaro madwani mondo okal kuomgi e yo ma ok ber. Ok apar ni mano en. En mana ni mondo tich otimre e yo maber. To romo be ok ane ni nitie problem. As long as jogo matiyo e doho gin jomoriere. Gad man gimoro kapok thuolo marorum wadong gi dakika 4 kende. Sasa ka wawuoyo about romoni, ok watem wacho ni ker ok onego bed adui